meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa Wiki. Lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Wakeloni chenro, maro hala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Wand kinyosi nigi pesa, kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Nyakwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod wangeso kangeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni. Wende mag piny.
koda sigendni mayudore e wendego. Wajanthum gir moro. Okay. Den gir rabi. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Negin sigendni lakini aningine samini bazuma ze najichwadi tu nyiseche mag thum mane oda. Mimi nalo jambo la nisombo wakili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Ole ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa. Koro ne onge dwani japod monyo nyargi. Koro nobi mo maya olega. Ng'e wende, weche mopondo koda chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich abich, saa 2 okinyi, kik bai. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia koda tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Machiegni kendo nyakoromo gi jwang'en moro marane podi kete kar kada eka osekalo 12 tok saa 4 mar okinyi ma kawuono. Wamedo mana twak nitiere penjo mano penj kar kacha e mbui ma bende Faith nowinjo e yo makare kendo iwinjo kanyo kiwacho ni dala koro ji nyabedo ni laro, lweny nyalo bedo ni wuok, miyo kod dichuo ng'ama obed kar kacha. Mano kama bedo kaka waluo achiel kachiel. Paro kani winjo kawuok kuom janeno no, kachiel koda kamano wacho kanyo ni gombo bende nitiere kod dwaro mathoth. Gombo ni malo mag joma owacho kanyo ni mag joma mine. Kanyalo yude kanyo e yo makare. Soma kendo mano mar Hamisi. Jowadwa kata ka ung'iyo kit chwechgi, chuo be ng'ie uru. To lwenje matimore gi ahinya nyiwa ema kelogi nikech dwaro ni malo moloyo yutone. Nyiwa bende owe keto ni ng'ato seri sani to iseyiene ma ilagori ire ka uyuo. Mane kaka wacho ni ok more. Wacho ni ok serie kata dwe moro mantiere kar kanyo. Paro mamedo nyuolore kar ka mokwongo iduoke Hamisi. Kinyo Hamisi. Hamisi en oluongo ni blaming. En shida mang'eny kuom nyirigi. Mi sero to donjo odiochieng' achiel nikech gikia ng'ama gidonje gidonje kuma gidonje. Penjona ni en ng'ama sero gini manigi lengo marach. En free kose en gimotimono onge kosa. Ano penjona Hamisi nikech king'iyo ni nyakoni kama nyakoni mimi en gi shida lakini woini ng'ama sero ni bok ne kan gi shida. Ono meaning ni blame the victim. The source en ng'ani. Woini ka dwa nyako ten gi odwa nyako ni ten gi lengo maber gi nyako ni onge madhi timre. Lakini ka woini sero ten gi lengo marach mata ka nyako ni kata ka higa par donje box pod dhi timo gima no par no dhi timo ni
ni nyakoni. Kiero ng'ato. Ere kumondi keni naka ntie time, kose time frame, madonje box mang'ani. Akia, onge kumondi ke. Mana kia, maybe amisi ni monge, chote nakana ikao, dala katika nakikao kani dochadek. Obo oni swani kumondi ka obo wadua sawa memodoange, rules go, moketogo. Another thing, luen walk. Kata kind nyimine, kind ji luen walkie. Lakini ka luen walk. Kakidi kao, kakidi resolve luen nini, emwangeyo. Kiki solve luen nini to the point where legal system dimani. Kiki solve luen nini to the point where ngato, idi ka ngima ngato ma jokol gidi ywak ni nego ng'ani. Kiki solve gigi to the point where kata in kibet pigide ni gimatimo kuber. Nano. There are so many ways I could resolve conflicts. Conflicts di wuoke kata kumibete kata kin gi nyami numoro kose kata kin go wadu moro conflicts na kawuoge. Mano kit dhano. Na kawakadre matin bedga. Lakini koko to ni mine ma kelo gigi chuma go rega kose chuma ni chuma go rega kose chuma kata ka janyuol go nyathine kose nango matimone mano ni nyiri okay nyiri watch work ga conflicts woke woman peaceful way ma resolve conflicts ge kikwa blame jini kenen en dako kose ndichu mano victim blaming. To what can you blame the victim, you affirm the actions, the perpetrator's actions. Yeah. Erokamana inya Faith. Nyakoro mo yanya na modo mi akawane Jono pio mabendo turekod wetelo ni marareyo kendo kawadhi nyime kod twak. Romo moro ne ubago juma mokadho kauntiere kadho wath na mchumbi John. Adhi thuolo mondo mi moswa okinyi makawuono kendo karwaki twak kedo ne ratiro mag rowere ahinya ikinde mawaloso kae kuom 16 days of activism against GBV tiende nango kama intiere duon joma chuo bende osewinji kata medo winjgi kama gintiere. Erokamano Cleophas oyawre nyikwara bogi kumora mora ma untiere okinyi masani warwaku machiegni twak makende weche mag ng'iyo ratiro mag oganda koluwore gi weche mag chwech. Yes, apani awache maber. Kwa ng'iyo an ng'eni kaka ng'ama ni lwasi mar mbui. An kumora mora matimo wuoye, atemo tudo gimora mora matimore gi weche mag mbui kaka wanyalo yudo konyruok kokalo lony masani mar mbui. Koro kwa ng'iyo topic makawuono en topic ma dwaro mondo ji owuoye ahinya. Joma chuo, joma mine, joma nyithindo, ng'ata opinion leaders, ng'ata onego bed ni wuoye wach makamae. Koro kaka wan gi 16 days of SGBV campaign, ne wan Mombasa juma mokalo, I was privileged na bedo invited gi Elgon Group mano organize Power Summit. Koro Power Summit mano timore Mombasa, it was the no oluong nyimine, to no ken nyimine kende ne nyaka jok machuo mondo wang'iyane kaka joma minegi, jok manyiregi ere kaka inyalo migi support koluwore gi migepe mopogore opogore nikech kucho ne wantiere migepe mopogore opogore. An kaka nadhi gi weche mag mbui technology, ere kaka wanyalo empower gi through technology. Joma moko be nodhi gi weche mag ohala, joma moko be nodhi gi weche mag rights makoro wawuoye sanigi. Koro inwang'o ni en wach manobedo mondo wang'iyane ni to weche mag makelo ga shida, makelo ji ketho rights mag jowetegi nikech gini boken okwang'iye, okonego bed ni wang'iye e nyimine kende, onego wang'iye nyaka e joma chuo be.
nikech nitie joma chuo be madhi through such ordeal to ok giwuo nikech joma chuo gin jok mohero share gik ma gigo through. Koro ng'eni joma minewa gin joma they are very proactive. They will tell you they are there. Emomiyo ineno ka gin gi come out very strongly to fight for their space in this as far as SGBV is concerned. Koro kwang'iyo area no nitiere gigo mang'eny moningo kaka leaders, kaka opinion shapers, need to talk about. Mondo wang'e ni kakati mwanyalo kelo. Koro an ng'eni ka wadhi chako wuoyo, abro wuoyo weche mag lony manyasani. Ere kaka wanyalo tiyo gi weche mag lony manyasani mondo wang'iyane ni wanyalo create awareness. Ere kaka information mahusu midhiero ainagi nyalo yudore yore maraka. Erokamano ahinya John Opiyo. Kendo wamedo mana rango ni kinde duto oganda ipenjo mathoth ahinya, joma chuo to ne kanye. Ang'eni into intie sekta mano mara mbui kata mag lony manyasani kama gintiere. Ere kaka inyalo tudgi e yo makare mondo nene dieri. An studio kar kae kod Faith Awuor mabende wuok e riwruogno mano mara Polycom Girls. Olero ni gintiere kod app mano makonyogi mondo mi ging'e hotspot mag GBV ahinya ka dak ma Kibra kod alwora mage kata e kaunti ma Nairobi, ng'ama ntiere go mana report kar kanyo. E kinje mamoko ma pono neno ka ndie gwenge mamoko mantie nyaka e gwenge mag dala kata rural areas gi embrace technology ne yo machal nade kaka ma itimo kae kod riwruogni mar Polycom Girls kama Faith Awuor gini wuoke okenge mosego kata gino ma inyalo berego mondo kete motegno mokalo. Erokamano Cleophas. Ng'eni kwang'iyo weche mag kedo gi lwenje mag kit chwech gi, inwang'o ka towns nikech urban setup mano kuonde ma town nitiere, information is readily available. So inwang'o kaka activisms gi be mostly they are based in towns and major towns. Koro iyudo ni jogo ma poda e gwenge kuonde mwae kaluo kocha, dala kocha, pod gionge access to information because iwacho gani information is power. Seche ma ng'ato mi that information o empower yi. Inwang'o ka ng'ato maybe ogo odhi e chandruok machalo kama, to kaka onyalo yudo mondo onyis kata ng'ato kaka share information ne gi ng'ato inwang'o ka onge. Koro as far as technology is concerned, nikech sani gima wantiere e lony masani mar teknolojia and ng'ata sani nigi simu kendo en simu manyalo access internet iluongo ni smartphone. Koro inwang'o ka infrastructure onego bed ni keto machalo kaka accessibility of internet hubs e kor gwenge manyalo miyo jogi nafas mar donje mbui access koro wan gi dadano e studio. Inwang'o ka gin gi application monego bed ni ng'ato koyudo shida inani to onyalo keto kanyo to nenore gi authorities. Because the role of technology mokwongo en keto awareness. Ere kaka that information nyalo spread, ere kaka onyalo chopo ne ji mang'eny. Mar ariyo, ka information ni osechopo ne ji, ere kaka onyalo bedo process mondo jogi understand adier ni ka wayudo information machalo kama ama kopo ni akale e midhiero machalo mag violation of my rights, ere approach manyalo chiwo, ere platform manyalo tiyo godo mondo report gini. Nikech iyudo ni kaka gwenge kocha inwang'o nikech e village setup ji ong'ere, inwang'o ka ng'ato maybe onyalo bedo ni ogoyo chiege marach every time o fight gi chiege. Inwang'o ni chiege ni oluor kata dhi report nikech ong'eyo ni kodhi report ng'amo dhi report ire cha maybe ong'ere kata gi jaode ni nyalo duoko wach to kendo nyalo bedo lweny kendo. Koro ineno technology wadwa ni mondo tiane gi technology ma ng'ato nyalo report gini secretively, anonymously. To through reporting anonymously, wanyalo record coordinates, wanyalo receive information ni gweng' machalo kama, kumachalo kama, case makama otimore. To wanyalo oro koro sirikal
through police and those who are concerned now nyalo kawo that information to gichako fuatilia ni gini wayude through anonymous lakini the coordinates wanyalo yudo ni otimore gweng' machalo kama koro ginyalo dhi without exposing the victim, right? Again, the perpetrator cha be mondo kik ringi kapoko on the year mondo winjane ni pache chalo nade. Koro ngini kwa keto infrastructure makare mag data accessibility, the network and internet, ineno ka gigo sechope kor gwenge kocha to bro miyo tich bedo mayot spreading the information in communicating and again keto awareness midhiero machalo kama koro nikech ji bro bedo gi platforms machiegni kodgi manyalo timore nade magi nyalo kete midhiero magi yude kokalo gigo machalo kamae. Erokamano ahinya, ng'eni weche pod thoth ahinya wabedo kae ka waluwo. Erokamano John Opiyo, ituri kodwa kapod in Nairobi ka ang'o duogo iri ka mondo wayud gi mathoth ahinya bende mwabedo ka wantiere godo. An ka kod Faith mabende nyaka sani warango kaka kor gweng' kata kaka anyuola mono wacho kanyo ni jonyuol mantie kanyo kachiel koda ka family mari kama intiere kaka ginyalo konyo e kinde ma midhiero gi bende medo donjo e kindwa kaka oganda. Nitie timbe moko magalagala ma itimo. FGM en achiel kuom gigo mosewach ni en gigo marocho ratiro mag joma mine kendo joma nyiri kuonde mopogore opogore kachiel koda ka weche mago mag child marriage. Mabende wawacho ni go report bedo matek ahinya e gwenge mantiere dala ahinya kipimo kod magi mantiere bunge. Jonyuol nyalo riwre yo machal nade kod nyithindegi mondo gin magibed jorit mokwongo makare mano kawarango cases mag GBV mantiere kenda jogo matindo mapontiere borit kata rita mar jonyuol. Mokwongo gima nyalo wacho ni kaka jonyuol kose kaka jomodak e gweng' gima kama kotimre kiki wacho ni mawatwa kika dhi report to early marriages gi ma nyithindo matindo dhi marriages gi gigo kel dongruok. King'e maber e gweng' ma gigi timre onge dongruok nikech jogi okuog kae modhi oko kata dhi somo ma kel dongruok e gwengegi. To gima dawach ka janyuol tima tek mondo nyithindi dhi skul to tima tek mondo ipuonj nyithindi ni dhi tedo chon ok ngima. Nitie ngima past dhi tedo, nitie ngima oko ma dhi tedo. To wach FGM kwa ng'iyo it's doing more harm than good. Kata kodhi e supitandegi inyiso ni it's doing more harm than good. In kaka janyuol nyathi miting'a ting'e ibi nyuolo nyalo bedo ni iero mondo ikosne am molo losone gima ber e ngimane. Ka janyuol nyathi minyuolo miher tima tek kose gone lweny mondo nyathini kik yud harm on your hands. Nikech ka nyathi koyudo harm on your hands nyathini bodak gi gini to bo blame. Nyathi bedo ng'ama duong' obolo ko kiteni tibo ni natimo nyathi nyang kagma ni yene bo timrene emomiyo nyathini omakoni wachni to nyathini gi lit. Kaka janyuol kose jogwe gigi report gigi moksha report gigi nikech the more you report gigi bukelo dongruok kae. Nikech nyathi kodhi school molo dhi tedo nyathi imocho gani educate a girl educate a whole community. Keduket nyathi ma nyako kodongo bo odhi kelo dongruok e dalani. Kata keduket nyithindo ma chuogi bagi dhi school jogi dhi kelo dongruok kae. Koko apenja ni jo gweng' ok gidwa dongruok momiyo gisika ni gik matimegi ok gidwa report. Erokamano. Nitie kumoro madani mondo mwarangi nitie riwruoge makendo ratiro mag oganda mabende nitiere e alwora ma pacho ka. Ere kaka ginyalo tiyo kod sirkal mondo mi gidwok piny kwan makamagi mag lwenje mag kit chwech mantiere e kindwa kaka oganda? Gima ginyalo timo mokwongo gibi gi policies ma protect oganda. Alafu number 2
government bolosnwa system no bed easy makata ka go sim to response and very fast ineno gimoro kendo ka kesi kotere court government bolos case olos system ma case ok budhe court inyalo tero case court bedo igni kada ngama no kethe koso ngama no utera tire igni gite ko bet mochoni igni dhi ko igni mang'any ok dhi konyo ko government bo olo system ma koter gigi ekate court kose wa report response margi bed so fast maybe jogo yud justice because what you justice delayed is justice denied but their systems to be very fast a point ma giko ko wa report gigi kaw first priorities erokamano ahinya John Opiyo akele twak to penjo man go en ni reporting mechanisms gi kata chenro molosi laimo oketi mar go report e kinde ma gigi duto timre onego jiwe yo machal nade e kinde ma piny owacho onego bed ni embrace weche mag teknolojia kirango kuwuok e sen mar obila kaka itimo weche gi e doho kendo kaka iyalo buche machalo kamagi mondo mi jogo makale midhiero kata chiedh nade gi oyud ratiro magi. Yes, Cleophas. Waseneno nikech ka weche gi timore inwang'o ka seche moko ng'ikruok bede e weche mag manyo ratiro to gima seche moko chocho weche gi e weche mag manyo ratiro ibro yudo ni information cha midwa ni mondo tigo for prosecution cha is not clear. Ok en gimoro ma ubedo package ni maber ma inyalo tigo to find justice because ibro yudo jomoko along the process nikech oseng'e ni ma nyathi nyaminwa ema noroch ratiche ama ma owadwe ema notimne makama koro mondo mi nikech there is that tradition ma wan godo ni okidwa ni expose maybe wadu nyaminu ama ng'at manade ma ratiche timore nade kethore koro ibiro yudo ni ka information ni bedo collected to joka are not willing mondo gichiw information manyalo konyo nyathini manyo ratiche nikech seche moko yudo ni nyathi obedo molested to mondo mi ji kaw thuolo ma information ni chop mbele kata ne obila ma chop nyaka court inwang'o ka along the way this information is distorted ma kochopo mbele kacha to onge godo koro ananeno ni serikal mamalo the national government should work closely with the county government because inwang'o ka county government nigi a fully-fledged system through Department of Social Justice and something of the kind aparo nitiere madil gi weche aina gi mag gender gin godo koro ka national government onego tudre gi county government mondo gine ni ere kaka ginyalo bring resources together mondo gifight gigi nikech inwang'o ni gigi gichakore gi piny kocha kaka giidho kaka ne watero dongruok mar kor gwenge pacho kaluo kocha mondo dongruok obede kaka gik machalo kamagi bonego bed ni itero gi piny kocha tiyo iketo specialist iketo unit ma unit ni en gima nyocha winjo ka president was talking about that keto special units ma nyalo combat issues mag SGBV ineno koro inonka coordination osebedo nyaka gi police be police post ma wadhiye mondo wa report gigi wabedo gi gender based police station ma ka ng'at moroch ratiche nyathi or nyako or ng'ama miyo or ng'ama dichuo ma ratiche orochi gi ng'ama chielo onyalo dhi kanyo ka en very confident ni adhi chiwo report makama tang'eyo ni action is going to be taken koro e weche mag teknolojia ma nyasani onego bed ni national government through the Ministry of Communication and Technology ICT then as well as county government through the Department of the ICT they work very closely with these institutions mondo gine ni proper infrastructure
obedo kare, mechanisms obedo e systems ma wanyalo ng'iyo ni ere kaka wanyalo tiyo gi systems gi mondo wa prevent wageng' gini kapok otimore. To kotimore, ere kaka jogi nyalo response. Ere kaka wanyalo timo advocacy campaign through the media platform, through the technology ma nyasani ma wan godo. To mondo mi gini timre, through county governments and the national government, giketo machiegni weche mag tudruok gi ji e kor gwenge. Nikech sani kaka nasewacho, ng'ata nyalo access simu. To kok inyal access simu, nyaka ibede gi ng'ano manyalo access manyalo access simu, manyalo donje internet, ma inyalo tigo kaka platform or a tool to respond and to combat such incidences mondo kikoka. Koro we need to put oningo benua keto infrastructure mag lony manyasani machiegni kata a reporting desk go oningo benua bedo gi lony manyasani maka nani a victim obiro or record a statement or respond to anyalo capture that data the way it is to preserve ma onge ngata manyalo access mondo distort that particular information, because the moment mangato access information more distort or disorient that particular information, then wango ka weight mar information timore nade lal. Koro in those reporting desks, we need to have strong systems manyalo capture such reports to make them available to the authorities manyalo timore nade ma work on such. Yes. Ero kama na enya John Opio ilere yo makare kendo systems kika gintiere gikonyo ganda mondo miyo de chenro maonge ng'ikruok mora mora. Dakika sakalo 36 wakawiyo machalo kaka waduogo kod paro mawuok e county ma Migori kod weche mogik mabeda dhido kuom wenda mabeda ngaduogo karka achiel kachiel tielo mogik mara chenro mara mbaka oromo kikidhi mabor. For the skies na 200% prepare bonus on shopbiki.com. Deposit dough on your casino account na upate up to 10,000 Kenya shillings in bonuses instantly kila time ukitransfer na uendelee kushinda on Aviator, Aviatrix, JetX, Comet Crash or on any of your favorite casino games. Usiachwe nyuma mtu wangu. Enda extra rounds na 200% prepare bonus on shopbiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Kama hii tuseme iko na miaka miwili sahi na utofauti wake hii ilizaa ikiwa na mwaka 1.5 ndo nilianza kuokotokota korosho. Let's open big doors that harbor progress in all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Beninge pogrok mano mar weave gi wig. Kike pogrok makamano nyakorom gajuang. Mai chenro manego bedni ineno. Juma ni pogore waromo gi nyadendi maloso yie wich to loko yie wich obed gik molos gi kido. Koro gini idwa twango kamano endo kidhi bur ka bur ne mbele ne ka. Pogore en kama wafwenyo ni pok mopogore manie alwora marwa. Pok ni matin min gono endo
time kaka imedo time kaka imedo advance te kaka imedo ng'eyo. Riwri gi Sharon Ong'ao e pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2:30 okinyi. Kik bai. Mos ahinya an ok anyal yie lalo tija nikech wachni, to bende an ok anyal yie wacho ni CM miriambo. Akwayi ni mondo imanya manya laktar machielo. Let's open big doors that harbor progress in all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Bali Adventure na View Travel. Explore the vibrant culture, pristine beaches, and the serene landscapes. Enjoy Kuta or Nusa Dua, Gili Trawangan, and Ubud. Ride a horse cart and hop between islands by a fast boat. Escape to Bali's paradise for 8 days, starting from $2,067 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni nyakoro moga jwang'en moro marang pod ikete kar ka e chenro mar mbaka oromo ka wadhi nyime wadano arangane chenro matimore kaunti ma Migori achiel achiel kachiel kod jafwambo wadwa Jo Juma mondo mi wane chal mar wach e kaunti ma Migori. Jo Juma. Kamano Cleophas, kaunti ma Migori wachiwo makare ka bende gima sani koro gando kiti wenge gi en yiero do mar patu mar ODM ma bende nyaka sani koro timore konde duto e kaunti ma Migori. Ka bende dichieng' ma kawuono kan wang'iyo list manogol kod ODM ka tarik 14 mar dweni ne yango ni kwan ji manyaromo 88,000 dhi onego bed ni koro gombulu e chenro machal kod mae. Ka bende kama wantie gigo mag Suna West to ahinya skul primary no ma Migori kama bende king'iyo Suna West kwan ji maromo 35 gero ne koro onego wuog oko kendo koro go ombulu ma yiero jotelo ma gidwaro mag party mar ODM ka ochakore e polling station. Kinyalo ng'iyo ka to kaka nyama no kwan sanja mag oganda matin manyiso ni nyaka sama wuoyo ni chenro no mar yiero migeno chake saa 4 pok ochakore nyaka sama wuoyo ni. Ka bende jomanya ni na alwora ka gin ji ma ok ng'eny kata 20 bende chopo ka bende kata pisas ma onego ni chung' ni chenro go mag yiero pok waneno kochopo kae. Pok wayudo ler, wasetemo go simo kod mang'io ler ni to ang'o madhi nyime. Kata kamano pok wayudo ler ka otende kod bedo ni chenro ni mar yiero dhi timore skul primary kama onego bed ni goyo ombulu ni koso ok odhi timore. Adwa ni mondo koro mi watwo kod moko kuom oganda mar ng'iyo ni to gisebedo ka bed nitie geno to ang'o ma gigeno ata gombo margi ka otende kod chenro mar yiero mar ODM bede ko timore kaunti ma Migori mangima. Adwa ni kichori machiegni ka king'iyo kacha wabiro ka wayudi ka imbe intie ka okwane ka chenro mar yiero dhi nyime. Ok ang'e ni kaka ja ODM ng'ama dwa gombulu bende sido report ma bege in gi geno mar gombulu kawuono. Erokamano George, wan gi geno wasechopo ka kata kamano neno ka namba 10 kalure gi confusion moro nodwa bedo ni Suna West ne yiero samoro ne nitie kaka ni nyachor mbele hapa ni mane sababu momiyo thoth jowa okochopo ka to kata kamano pod warito official communication from party mapok gichiwo omiyo wan kaka johera mag ODM pod wanyonore ka kendo pod warito ni jotelo bi mondo ang'wa go kura mondo wayier grassroots leaders magwa. Wiji kwacho ni chal ka gibi na chiel kuom jo bende koro geto lemo. Ok ang'e ni wachi no winjo ngiso ni ng'e ng'ama laro gimoro samoro nyalo mi report ma adieri. Uyudo report ni to un kaka uwinje in miwinje ni uyudo report ni kowuok kanye koso en mana gimi wacho ni yiero nugonge godo. Hapa ni gima timore ni this is a rumor and it's a rumor ma is going on. Gimomiyo warito the official clarification but rumors one word is cut. That is why we are here mondo wariti the officials mag chama mondo chopi nikech wan gi geno ni odiochieng' ma kawuono wadhi go kura. Kawei anno ka kwini timo ber. Ok ang'e ni geno marwa winjo ka gokinyi wawuogi jomoko wacho ni degiene yiero no bed mano ma itimo yono ma uyanga. In kaka temo cheke kaka ng'ama bende samoro nitie kod gombo bende no ka yiero ni en yo ma uyanga gi pachi wuon kaka ja ODM.
Adieri king'iyo sani e polling stations magwa ma around ka kwe nitie kata mana kama wabede ka ineno ka people are patient, dhano rito, so ang'e ni kwe dhi bedo kendo ang'e ni jopiny dhi timo yiero makare mondo giyier jotendgi ma dhi represent gi e chama for the next 5 years. Erokamano ahinya, wakawo pach machielo kichunga kichako gi king'iyo kacha. Ayudi ka in ka irito go ombulu. Ok ang'eyo ne be ok wane gimoro amora madhi nyime, bende geno nitie. Geno an iluonga ni Jack Ogalo. Geno nitie mago kura, members biro kachiel kendo sama dhi mbele ni aparo ni officials dhi donjo ka mag jo ODM mondo wachak officially go kura. Kwe nitie maber, nitie mane tungni mano mi joera mar party nitiere lwenye Suna West. To wadwa kwedo wachno ni onge lweny, wan gi kwe, jowa man pod nie udi, jowa mane ohala mag jo ODM, woguru, wadonjuru Migori Primary, mondo watimuru kurwa marwa, mondo wageruru chama marwa mar ODM. Kawe geno mari, kinde mokalo no ka samoro yiero gi ywak nitiero, los list koni, ng'ane wani list ng'ani nitiere, ok ang'e ni bun gi geno ni to giko makama udhi yudo yiero ma jogo mudwaro kaka jo ODM. Kamano, momiyo wan ka, gimora mora madhi timore, jopiny nitie ka, gisabiro, kendo wan gadier ni list madhi ya Migori polling station en achiel, ma jopiny te gi joera mar ODM nitie gin ka mang'eny, kendo magidhi go e lwetgi ni mae yiero magitimo. Erokamano, wakawo pach ng'a mogik, achore machiegni ka. Kichako gi nyingi, ayudi kisechopo ka. Be nitie geno, to bineno kamae nyiso ni ikruok nobedo makar, nikech sa osekalo sa 4 to pok uchako yiero. Ka chako gi nyinga, an iluonga ni Jacob Omondi Nyambune. Namondo ka sa 12 mondo mi nabigo ago kura, mondo ka dhi e suguli mamoko. To kuom hawi marach, wasebedo kae kuom seche modhuro, ka report mora mora mo waseyudo onge mar party. Begeno nitie, isebet ka, be in kod ano ka pod in ka, ok ang'e ni pod in geno dhi gombulu, to diyier ni yiero ni ochal nade? An gi geno ni yiero dhi bedo maber, ma jomoko mane olo propaganda ni Suna West nitiere koko, wakwero gi gokang' mamalo. Suna West en piny mokue, ma ji te timo suguli gi kaka nyalore. Kinde ka kinde waneno ka samoro Suna ni nitiere kinde mokaneno ywaruok. Ok ang'e ni wang' ni kaka joera mag party, ang'o mo utimo makurano ka kwe nitie, ma unyakono ganda kata pod dwani mondo koro bi mondo koro gombulu kwatiyo kodi. Kaluwore gi gine mar chama, wan gadieri ni kwe nitiere motegno makare, joma ne kelo koko ne gin opponent ma bende ne gin jo independent, ema ne okelo koko ei Suna West. Kaluwore gi sani, ODM otegno ei Suna West. Erokamano, ok ang'e ni idwa wuoyo, ami dakika matin sa orumo. Chori ka dakika matin, ano kichopo ka. Ok ane gima dhi mbele ka. Ok ang'e ni be nitie geno in kaka ja ODM. Nyinga Gordon Okinyi Okungu, former youth leader ma Suna West constituency, nikech nwago kombe piny. Geno nitie, en ni yiero mar party formula motigo ji ok nya bedo gathering mang'eny, nikech idwa mana namba mathin ji 30 polling center. Chon ng'eno wa yiero maduong' dichiel, emo ji ne bedo mang'eny. Koro yiero nitie, kata king'iyo ng'eya kanyo ji biro madam yiero nitie, nikech wadich mana gi ji 30 tende kaka Migori primary polling center. Yes. Yiero nitie to sa 4 mochakore, pok ochakore. Ok ang'e ni sama wach ni yiero nitiere, be usidro report mora mora, pok ano kata jok matayo yiero ka. Jata yiero nitie, mano pok ipenje, nikech aneno ka jata yiero nitie. Koro kiluonge tang' no mi view mage, but wadwa ni target orom kata dhano moko, ing'eyo wacho ni numbers koromo, to wachaka, nikech en gima kwa chako, to ok bikawo kata 1 hour, because we need 30 people only. Erokamano, kenyalo winjo mano moko kuom joma bende osechopo ka Migori Primary, kaka wawacho ni yiero pok ochakore, kata mano wan gi nitie kod geno ni yiero dhi bedo makare, ka bende nyaka sama wuoyi ni wacho ka weche ber, pok waneno weche mag koko kamoro amora, kigeno ni chendo ni obiro dhi nyime yono makare, kendo oganda boyudo thuolo mar jotelo mabende koro gidwaro e duombeno mar ODM to weje kaunti ma Migori. Pod wago daka mar wuotho e sunde mopogore opogore mar ng'eyo to yiero ni odhi dhi nade e kaunti ma Migori. Erokamano ahinya Jojuma, ilero yo makare, mano Jojuma Kogi County ma Migori. Yana moro miaduoge studio karka, wachopo kama wadhi tieko, to yiero mag ODM bende ikona ni kane kaunti ma Kisumu pok ochako. Kar ochako kanye, konwa ne uru, gonwa uru picha,
onwa gi ore mbui mar Facebook kono ne uruka en gimoro mosechako kama intie isego kura koso pod intiere mana kama irange Kisumu kanyi kona ne poko chako Migori poko chako Mabei bende poko ayudo report moro amora Mombasa Nairobi ka kon mathoth maber ka gi thuolo mar koni kinde mabiro kone ma yiero makamago dhi nyime an ka mondo mayud wach mogik yana mondo mi achak wach mogik kawuok kuom John Opiyo ka watieko Erokamano Cleophas wach mogik kwatieko wachna matieko godo discussion mane wantiere kawuono gima wayogo iwacho ni information is power to ka the society is well informed gibro neno e yore kendo gibro ng'eyo yore mang'eny ma ginyalo konyo godo weche mag midhiero mar ariyo nikech kane owuoyo weche mag technology wang'eyo kaka technology nyalo konyo e weche mag kweyo or control lwenje mag kit chwech but on the same page inwang'o nitiere jok ma be ose weaponize mbui gi mondo gidhulumo jomoko gisetiyo gi yore mag mbui gi weche moko maricho koro ma aduogi weche mag cyber security and cyber bullying ni nyaka wabed motegno kendo authorities must work around the clock mondo ging'e ni weche mag weche mag mbui gi otimore nade obedo controlled weche mag mbui gi obedo control maonge ng'ano manyalo kawo thuolo mar mbui mondo keth ratiro mar ng'ato koluwore gi weche mag mbui to mogik wang'e ni ere kaka watimo mos John ihang kanyo network ne olal weche mag mbui otimore kar kanyo wagonero kamano kuom thuolo matoko do bendo kiny makono ka ne county ma Nairobi ayudo wach mogik kawuok kuom Faith ka watieko kawuono kwatieko mokwongo adhi jiwo sirkal ni wach GBV kose wach femicide against GBV kikwa keta ni wachako wuoye kochopo 16 days of activism kende ng'e katimwe wachaka wuoye from day one kose from the start okuni wagito sema kochopo 16 days of activism ikakoro wakati in our first priority Mana rio adhi jogweng ni kikwarit mondo gigochope dhodwa ekwacha kuwoye kaji wuoye gitimre kagi wuoye wamakre walos a peaceful environment ni joma chuo joma mine Ntege mama wachoga pile ni kaniel ni kajirani tinyalo chieme binyiel kwarit mondo chope dhodi eking'e lit mare kose king'e ni gini rach kaji wuoye ng'eno rach koro kaka jogweng kose ka society wamakre mondo wagol lwenyni mondo kwa chupo kata ige manyuri kwa biro kendo kwa 16 days of activism wayudi ni the percentage odok piny manegi manyalo wuoyo kod oganda kawuono erokamano ahinya kuom yudo thuolo bende mar twak kodwa kachiel kachiel kendo mar somo na paro kaka oganda ma jo Kenya kendo kwa medo kedo gi lwenjegi mag kit chwech agoni erokamano ahinya nyakoro mogi jwang' mane mada nokelo giko mar twak kama wantiere kar ka odhi e chenro moro matimore mano kama wantiere achiel kachiel nitie gimonego warange ne county ma Siaya kama iliekona kar ka ni nitiere chenro mano mar Safaricom Sambaza Furaha en wuoth ma Safaricom kod kambi tudruok marwa kae mar Royal Media Services ma gitimo sani e gwenge makaluo ka jodak mayala kod Ugunja bende geno mar yudo ber moko kawuok kuom oganda gi duto adana tudre achiel kachiel koda ka jafwambo wadwa mano Victor Otieno Makajuma VOJ uchio yo machal nade safari osebedo wuoth osebedo godo makore lach ahinya bende usambaza furaha kawuono yala kod Ugunja uchal nade kawuono VOJ Erokamano ahinya Cleophas adieri makende ni wan wakeyo mor makende masikuku gi Safaricom Royal Media Services Ramogi FM Ramogi TV gi Safaricom okelne jokanya na mor puto gi sani
wan e chiro ma Sidindi, ne wasaya yala, wan Sidindi sani ko Sidindi, wadhi nyaka Ugunja ko Ugunja, wadhi nyaka Ukwala ko Ukwala, wadhi Rangala, ko wuok Rangala wadhi Siaya. Siaya wadhi nyaka Bondo. Ema koro wadhi bedo gi show maduong' mokalo. Nyaka jousenge bende wakwayo ni woguru oko nikech wantiere kod ber mogundho. Nikech sa wawuotho ka kod ber mogundho ne jokanyanam. Wan kod gwen mabende wachiwo, wan kod credit kata airtime wachiwo, wan kod simbe mabende wachiwo. To gima duong' ahinya ni Safaricom e kinde makoro giingo higni 24 nyaka ne gichak bedie. Ging'iso mor ne oganda jo Kenya duto te. Ma en network kende ma bende olak mokalo. Kiwacho wach mar 5G, Safaricom ema ni kode motegno mokalo. Kiwacho weche mag M-Pesa, masani koro kelo yot e weche mag kowo pesa. To gima duong' ahinya ne ji timo ohala matindo. Akwayo ni gidonje gimiluongo ni pochi la biashara. Pochi la biashara nitie tim moro ma jowa nigo. Ng'ato nyalo chuli ohala to ochako reverse pesa kendo. Pochi la biashara biro goli ja ohala e midhiero maket kod mano. Ok adwa ketho sa Cleophas yie mondo ami thuolo achiel kuom apisa madito maka ma Safaricom ma bende wan go ka opimno na maler ewi nyasi ma bende kawuono Ramogi FM, Ramogi TV kaachiel kod kambi ma Safaricom okene jokanyanam. Jaduong' ibiro ng'iswa nyingi mokwongo. Ing'iswa na to mor makoro wakeyo ni ochope okang' mane? Erokamano ahinya nyikwa Ramogi. An iluonga ni Dennis Osodo, achung' ne nonro ma iye kambi mar Safaricom. Kendo sani wachopo e Siaya kawuono, kendo e kuonde kaluo duto kwakeyo mor maduong' mar sikuku. Dwe mar 11 mar 12 wakelo sikuku e gweng'wa duto kamoro amora ma intie nyakwa Ramogi. Kapok wachopo e to wabiro. Kawuono wan e Siaya ka, kendo sani wachung' Sidindi ka, kwadwa dhi Ugunja, wadwa dhi Siaya, Rangala, nyaka wachop Bondo. Kwakelo mor, kwakelo gik modhuro, kwakelo mor ma kionge kawuono to kaubai nono. Safaricom wageno jopiny. Ke jopiny mosegero kambi ni higni 24 nyaka wachaki. Kendo wabiro kowacho ne jodala duto, ne jowa duto ni erokamano kuom chungi kai mar Safaricom, kuom gere, kuom kele nyaka sani. Omiyo sani koro wawuok oko mondo wach ni erokamano. Erokamano en keyo mor kuonde duto ma wantiere, kuonde duto ma intiere. Maka wuono chiro moro ma intie, dala ma intie, wuog oko mondo irom kodwa. Safaricom to gi Royal Media gi Radio Ramogi wachopo kaka nyakla mondo warei mori maduong'. Omiyo nyikwa Ramogi, Safaricom wacho ni erokamano kuom higni 24 misemiyowa. Wageno ni wabiro bedo kendo mi mondo iwuo gi jowi, itudri gi jowi, ior pesa, tim gik moko duto kendo timo ohandi kata ikonyri gi jogi e yore duto. Erokamano. Erokamano ahinya Cleophas. Bende wan ka endi kod achiel kuom jogo ma bende oloyo gweno. Obiro ng'iso ni en nyinge ng'a to mor mane ma en go e chunye sani ka Safaricom omiye gweno. Woluo nyinge ng'a? An iluonga Solomon Ochieng'. Iloyo gweno? Aloyo gweno ka. Amor kodu Safaricom sambaza furaha. Odiochieng' ma kawuono gimiya gweno mondo adhi acham koro Christmas. Ni geno mar yude kawuono? Ok ageno. Itimo ang'o momiyo iyude? Antie competition mane oluongwa Ivan mbele kacha, mande wadhiyo. Kasto ne wa compete be ma ayudo nafas mar loyo. Ma bang'e omiya gweno mondo adhi acham go Christmas. Mana kamano Cleophas, mane kaka watime ka mopogore kod gwen ma bende wachiwo, wan nyaka kod diek ma bende wan go, wan kod credit, wan kod simbe. Wadogolo jowa ni nyalo upgrade. Ka en gi katululu, inyalo upgrade mibed gi smartphone ma Safaricom sani koro miyi. Bende wan kanyo kod weche mag achudhe moko sani koro wuok ma bende dwe mar 11 12 kama ibiro yudo ka to kooro ni message ni chula rende namba ni kata ni aoro ni M-Pesa e namba ni duokna pesa na. Maga chudhe masani Safaricom biro gi rieko moro mar geng'o gi nikech maino margi en rito customer e yo mowinjore. Cleophas, bende wan kanyo kod credit ma bende wabiro chiwo, wan kanyo kod mich mamoko waluongo ni gift hamper ma bende wabiro chiwo moting'o mok ngano, oting'o nyaka mor chiedo kod gik mamoko, nikech wan ka tijwa maduong' en mana keyo mor kende kendo lilo. Wibede kik wil, wan gi jolendo mamoko machalo Lind Ramogi, mar Ramogi TV, Kasuku Rafael nika, wan kod manager Akija Belo namba 1 bende nika, kod jotim mangima mar kambi mar Royal Media Services Cleophas. Kadi bende in gi penjo moro amora tinyalo wacho na, to maduong' ahinya en kwajo mantiere e dala mar Ugunja, ka in e gwenge mag Sigomre, ka in e gwenge mag Ukwala, ka in e gwenge mag Nyadorera, bia machiegni Ugunja kanyo wadhi bede kuom thuolo ma sa achiel gi ber mogundho. Ok wadwa ni ber moro amora ma Safaricom okelo sama koro gikeyo mor mar Christmas ni ng'ata dog dala ka onge gimoro amora moyudo, nikech Safaricom nika nikech in. Kadi bende ngi penjo moro amora to aikora mar duoki. VOJ thuolo ma wang' wakago ni erokamano ahinya. Gweno no wendo yude yo makare kendo
en mor mabende osambaza ukeyo mor nyaka e studio karka. Bobo wacho ni gweno no bende ochopo e studio ka. Owacho ni modongo to nitie mor gin go gweno kende maonge studio. Mano mantiere karakanyo achiel kachiel nyaka romo jwang' weche thoth anya mantiere riwri kod team mano mara Royal Media Services kod kambi tudruok mano ma Safaricom mondo mi yud mor makende kamoro amora ma untie winjo kanyo wuotho chomo Ugunja yala gisewuok gin sidindi gichomo Ugunja kae to bang'e wuoth rumo Bondo e kaunti ma Siaya. Mano gimedo keyo mor e gwenge ma Kaluo duto wabobedo ka mondo wakoni chenro mamoko bende matimore e kinde ma gintiere karkacha. Sa osoromo sabich moro nyangwero kamano kumbedo koda okinyi ma kawuono nan kae kod Faith Awuor jakene ratiro mag nyiri kachiel koda ka jalonyo weche mag mbui mano John Opiyo mabedo tuwe kod achiel kachiel gin studio ma Nairobi kod yor mbui nyakona moge jwang' bed kod weche makare oriti masani elo jogo duto mokelo chenro jofwambo matudore godo joma nie kiru machielo mag iko weche mabende biro achiel kachiel yamo kar kae kotele kanyo kod Bob waguniro kama nainya gi jogi duto mantiere kar kanyo erokamanya kuom kete kar ka waradi keno dichi makiny ka warango chal mar piny Kenya ka wakoni ka yiero mar ODM otimore kata kotimore to duoko chal nade. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyo kwar mokio nyaka sango med neno Ramogi TV.